Odonjo ne mag tuke kapok odonjo weche mag buch jopiny. Tim mar nyiri mar Kenya mar rugby mar jotugo 15 kon gi kocha Lionesses dhi nyime gi orako motelo ne tuke mag laro osimbo mar Afrika madhi timore Madagascar dwe manyien. Kapten mar tim no Eni Douma olero ni ging'eyo maber timbe ma gidhi rado godo, kowacho ni dwaro margi maduong' en mar duogo gi loch mar Afrika. Kenya dhi gocho gi South Africa, Uganda gi Madagascar. Tukego dhi chakore tarik 5 dwe manyien nyaka tarik 11. Higa mokalo, Kenya notieko e thuolo mar 3. We've been in camp for 2 weeks, grinding hard, looking forward to the Madagascar game, the African Cup. We're going in there heads high. We know we really can conquer South Africa, Madagascar and Uganda. We're going to take one foot at a time. It is actually, the sevens team have been up high into the spirit, so we're having a couple of them into the team. We're having good spirits going forward. I know it's going to be motivations for the team as well, and we know we're really going to do well. Tim mar Kenya mar jok manigi ng'ol mar neno manodhi e tuke mag ting'o chumbe